Ramogi jang machiegni waseduogo karka kendo nwakawo mana yweyo mana okawo ote nodonjo mathoth ahinya yena mondo mi dhi japuonj Zablon Awange studio ma Kisumu mondo mi omiwa pache kotene kod duoko mantiere kar kae. Japuonj Zablon Awange machiegni kendo iwinjo kacha wach makoro bende nitiere ka joneno moko chiwo pachgi mang'adani make ni tinde sirkal kwani timogi e yo machalo nade. Yo japuonj primary bedo invigilator, japuonj secondary bedo supervisor. Dibedi nitiere ga ng'eruok. Mano penj kod Ruth Nyathi Ochieng. Kod penjo machielo mapono nomako wang'i ka in studio ma Kisumu miwane wacho ni bende nitie ga ng'eruok e gigi mopogore opogore. Ywaruok kachiel koda ka ng'eruok e weche mag pogo tije kinde ma jopuonj ikore ne penj bende chalo nade. Erokamano kendo jopuonj gi olony to rito penj ok en gimoro matek ahinya. En gima nopuonjgi ka gin e colleges. To chon ne wayudoga kata jopuonj ne nono penj e subjects ma gilonyie, but korka rito penj to ginyalo rito penj amora amora. Kata for a long time jopuonj ma secondary gi primary ema ne supervise ga polytechnic. An ndalo moko na supervise Kisumu Polytechnic ma tertiary. To pogruok nobiro ba koro ket ni jo tertiary, jopuonj mapuonjo tertiary ema nyaka koro supervise tertiary kata rit penj tertiary school. To korka secondary kae gimomiyo giketo japuonj secondary ema supervise to japuonj primary invigilate gin ema ging'eyo. Kata sani waneno ka jopuonj JSS oketgi invigilators mang'eny. To mano ok nyis ni japuonj primary no ok nyal supervise penj. Nikech kata e primary kanyo wan gi jopuonj man gi masters, moko nigi PhD. Koro idea mar invigilating kata supervising gin gima gikete. To be ok walal tijego. Asewacho ka wachako ni higa ni ochuno gichung' ne jopuonj mondo rit penj. Koro wan kaka jo union ne wadhi wa intercede wawuoyo gi jo CSO gi Ministry of Education mondo japuonj man gi issue ka in gi tuo moro kata seche moyudo ka japuonj oae maternity otimne cesarean section, en gi medical report manyiso ni ok onyal rito penj, magi nobedo replaced. Kanyo tadwaro goyo pak ne migawo masomo ne giwinjowa kuonde mwaywak. Ok onego bed ni chuno ng'ato nikech nitie jomoko moyie timo tijgo. Nitie risk mang'eny ma wacho kar rito penj kae ma onego bed ni ng'ato wuok gi rito penj ochiwre to dak kanye to penj ni orito kanye. Remember ne higa ni nitie changes kata ma Zablon osewachogo. Mokwongo en ni penj idhi kaw diriyo e kontena. To kaw penj diriyo ni dhi miyo wabed gi challenges kaka jok ma dhi rito penj kata center managers ma be dhi bede manager. Nikech higa ni nowache ni en El Nino, koth ma El Nino biro mang'eny. Ker Dr. William Ruto nyoduoke piny boluonge ni koro wadhi bedo mana gi heavy rainfall. To wang'eyo ni koth en koth. Koro kuonde moko kaka area ma Kisumu iyudo ka koth ochwe, to area ma Kano kae gi Nyando kuonde moko kadhre. Chenro mage magiloso magibiro konyo godo papers gi ochope kuonde ma onego bed ni gichope on time. Koro shida ma waneno North Eastern be wan godo e Nyanza kae mar security. Koro kuonde moko are insecure. Sondu kae sani rach. Lweny nyalo muoch sa asaya. Indeed, jopuonj ariyo magagai secondary nomonj gi jo Kalenjin moko bogoyo bohinyo kabisa. Then jopuonj moko be mek primary karibu 4 be nohiny. Chenro mane ma sirikal nikech wach penj ni en ga multi-sectoral approach. Ministries duto, migawo duto biro to wariwre mondo wang'e ni jok madhi rito penj ok North Eastern kende kata Turkana, but kata Kisumu kae kar areas kaka Sondu moketi mondo jopuonjwa kik bed ni omonj gi asere bohiny. Pesa mimiyowa no mar chudo ok rom thieth be ok rom ngimawa. Koro magi e gik monego wang'e
Aneno ka ng'at moro penjo kanyo ni wan wasiko waywak. Ok waywak no ahero. Waywak nikech wadwaro ni wach somo en key thing. Koro wadwaro ni gik moko rie otime maber. Nikech ng'ato nowacho ni if you think education is expensive, try ignorance. Koro ok en ni japuonj will never be satisfied. Kwa wacho ni pesa serikal pok ooro mar capitation moromo. Mane ni ywak wadon pesa oor moromo minyiewo chemicals. Kamano japuonj. Kwa dwaro ni yes. Ero kamano ahinya gina. Mana kinyalo tiyo kanyo kato bang' aduogi resbon e studio kano. Sasa. Aya, ero kamano ahinya mano japuonj Zablon Awange.